Erokamano. Kaluwore gi ng'ur ma osebedo ka wuok e wi digni mar sirikal chulo gope mane osiptende bandho okumba mar thieth mar NHIF ma sani koro oloki, sirikal kokalo e ote ma ogol gi kar jot mar jatend piny osingo ni chudo gi dhi nyime kendo dhi chopo kare. E oteno, sirikal wacho ni NHIF ne ibandho maromo siling bilion 33 kachop tarik 22 mar dwe mar 11 higa mokalo mane idaro jo Kenya ka itere SHA. Sirikal koro wacho ni en kwan omenda no osiptende mane bandho mohewo siling milion 10 ema ne ichak chul kendo chudo margi osebedo ka dhi nyime. Osiptende ma gopegi ne ohewo milion 10 ne itimo negi nonro ewi thuolo mar ndalo 90. Ote mar sirikal lero ni nyaka chop tarik 31 dwe mar achiel higa ni sirikal osechulo maromo siling bilion 18.2 kendo pod gidhi nyime gi chulo gope ma pod odong'. Osiptende mag ji giwegi e kor gwenge kod mago ma itayo gi kanise e bwo kanyakla margi motisi ni RUPHA osebedo ka ng'anyo thiedho jotuo matiyo kod SHA kaachiel kuom ng'ur margi en ni ideko chul gi pesa ma gibandho.